Nyakwar Mgajiwa Ng'ang'wela rokom mano mar od bura ma Kasipulo chako tedore ka josiasa osewuok oko mano mar timo kisera mar ombulu mar pong'o fuok mano dong' nono tok nek mar mana en jaod bura Ong'ondo Were. Thoth jochungo osewuok oko kalando injili mano mar kwe e kinde ma gidhi nyime gi manyo ombulu mar tieko nying marach ma od bura no osebedo godo e wi siasa mag tulo. Jafwambo marwa Ali Abich nigi lerno. Duol ma ochung'ne bago yiere pacho ka ndi IEBC ne ogolo tarik 27 dwe mar 11 higani kaka odiechieng' mibiro bage yiero madunde ka chud bura ma Kasipul ka josiasa molap dhogi ndong' ne komno osewuok oko ne kisera mar ombulu motelo ne welo mag duond buche. Komno ne odong' thuolo tok nek mar mana en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were dwe mar 4 mar higani ka moko kuom jogo mosewuok oko kalaro komno oting'o wuod jaod bura machon Boyd Were, Jawala Philip Aroko, jasiasa Newton Ogada, Jawala Robert Riaga mabendo ng'ere gi nying mar Mani Bior, Jojo Tieno ma ong'ere kod nying mar Ajombota e kind jochung' mamoko. Jachung' Jojo Tieno mane loso e skund primar madol bang' yudo sir ka owuok kuom jodongo mag West Kasipul mondo lar komno ne okwayo jochung' wetene mondo go siasa mar kwe. Ni mondo mi akwa jowa masamoro wadhi lerogo bang' wito Mheshimiwa Ong'ondo Were ma pod wakwane jogi hocho makende. Adwa ni mondo mi akwa jowa mondo kwadhi e yiero mar welo madhi biro nyime wabed gi kwe, watim siasa mar mbola, siasa mar dongruok, siasa mar agenda, ok siasa mar gorruok. To maduong' malich mokadho kogik sa yiero adwa ni mondo mi akwa jowa ma jo Kasipul idhi romo gi nying miluongo ni Ajombota sirikal masira kendo an gi geno ni ODM dhi miyo tiko mar bedo flag bearer ma Kasipul because an ma been tried and tested. I ran in the last election kendo abedo number 2 and deputy mar the late Ong'ondo Were. To telo ma Kasipul ok en joka kingi iwinjo. En ji duto te ma ji ng'ato yiene mondo mi odonje pap kendo mondo mi okel dongruok gi lokruok midwaro. Kar chung' bura ma Kasipul kuom thuolo malach osebedo kod tulo mag siasa ka sani thoth jochung' malaro komno osebedo ka yalo injili mar kwe kachiel kuom gi Robert Riaga okone gidwa siasa mar dongruok kod kwe. Adhi wuok oko, abiro golo giga ka te mag lweny, abiro gora kendo abiro hakikisha ni abedo MP ma next ma Kasipul. Danyiso opponents kendo daluongogi waprichuru kwe. Kasipul nyocha obedo kar tulo ahinya sana. Mine wanyocha ringo kodhi e liel nyocha okikre, vijende nyocha watiyo godo marach sana ka wating'o beti wamiyogo gige maundu. Gigore liel apana, mano siasa mok wadwaro siasa mag era, siasa mar kwe. To siasa ni be chalo kisera. Uso mana policies gi ka ng'ato ohero to chieng' ombulu no biro goni kura. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar goyo ombulu. Koro wawerre uru kaka jo Kasipul, gima duong' wariwre uru mondo kuka dongruok obi Kasipul kainti. Thoth jochung' malaro kom od bura ma Kasipul wengegi ga otiko ma duond bura mar ODM ka jachung' Newton Ogada kod nyawadgi Philip Aroko kwayo duond bura mar ODM mondo bi oting' welo ma oyanga ma onge dewo wang' kata mibadhi. Ng'ato ma ja ODM oyiene laro kom e tiket mar ODM kendo wadhi time e yo ma huyanga iluongo ni in a democratic way. Wadhi time e yo mowinjore mar siasa. To wan ga dier ni kata sama wadhi time ni wadhi time e yo maber kendo wakwayo ni mondo ka Nyasaye oyie to ma yiero mochiw direction ne yiero mabiro mbele ni ma Kasipul dhi tim maber maonge mibadhi. The will of the people has to prevail. So I expect the will of the people to prevail. So we are tasking them to have things right. Leader of the party is done pretty well, okay? Yeah, maybe people have problems, but Raila Odinga has done 99%. For this country. So I expect the party leader to have things right for ODM. We have to rebuild ODM. This is the only constituency where we've got the biggest number of other political parties. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kopogore gi mano, kwa ibiro chwale ne riwruok matayo tuke adhula mago mag pinje